warango weche mag kwe ka oganda ikore ne yiero ka oganda ochopo yiero ka achiel kod tok yiero. Omiyo odiochieng' ma kawuono nitiere kod director mar Global Peace Foundation biro nyiso nyinge ka to biro dhi nyime kod twak machalo kamaendi kaka wanyalo keto kwe piny mar Kenya ka oganda ochimo yiero. Arwaki studio. Kamano Jeff. Mos oganda. Kamano. Aniluongo ni Daniel Juma Omondi. An director mar Global Peace Foundation. Awuok kamiluongo ni Ugenya, Ukwala. Yes. To asebedo kan kinde mang'eny ka wuoyo wach weche mag oganda kendo antie kawuono mondo wawachne ariyo adek. Yes. Erokamano nyada narwaki studio kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro kata obedo ni isebedo modich e thuolo malach. Dan nyisa sani eri wantiere e ndalo mar siasa kendo josiasa campaign oganda bende ikore ne yiero. Weche mag imruok koni kod kocha kata political intolerance bende waneno e kinde ka kinde. Uparo ni sani wane weche mag campaign motegno kama ni next month oganda dhi e kura matin. En ang'o monego wan kaka Kenya obed kwa ng'eyo? Sani wan gi ndalo 24 kende mondo wadhi yiero. Koro seche kaka weche dhi sani waneno ka nitiere gimiluongo ni intolerance. Neno ka nyoro Uhuru kana en Kisumu. Neno ka kuonde moko nyoro rwake maber. Kuonde moko bende neno ka raia temo go koko gikoro Ruto nikikuo aito kanyoro jako mobiro Thika yes Kabarnet neno kanyoro gibet hostile gidwano wuo and then reasons momiyo gi timo kamano en ni jo Uhuru gi Ruto nyoro kwer Kisumu go Kisumu koro higa wang koro gibende gichulo kuor to mene go be otimre Thika to ma Thika no kanyo waneno it was the worst because you know ka kijende wito kata kite koro en akende luonge ni tuo to akende luonge ni fuo ma yude gini tiyo kodgi gi josiasa josiasa tiyo kodgi to gigo koko or give it to kite do gimombe give it to kite no bende okinyal ng'eyo winjoga nwach wa jo siasa gi ntiere gimiluongo ni political class ai kod ogendni winjoga jo siasa gini class machielo ma gin osiepe ma gigore sim winjoga gini club margi to un jo piny uni club mar un stijum na go kura kende ma ja siasa dwani to be isego kura in gi kura in go pande to be yikri go kura sani bende gipenjo to ise verify ise nono ni ngi no chunge gumoro kumi odoro mana kura do uching misel ludo kura cha to oro in wach ni orumo kode winjoga political class gin gibende tika giwinjre ma bende gidhi bunge no aka bunge kichobe bunge no aka bobet jo MPs mag Jubilee MPs mag NASA winjoga to sit magini bunge kama no aka giloso weche ma ng'iyo na ma favor gi to un raia seche ma koro ka jopuonje dhi strike ni gidwaro mondo chulgi pesa ka daktache dhi strike ka osiptande patients chandore to patients go kong'eyo to chandruok ne kong'eyo to voters mag Jubilee kata voters mag NASA koro onego bed ni walok pachwa mondo ka ng'ato kobiro miyo wagine timo campaign to wawinji to odwaro nang'o ka ng'eyo no kadwa to bede ot wani in ochung' nyaka iwe to kidhi rali tang'o igo koko ni ng'ato ka en ochiwo time ne mar ous ne serani winjoga ous ne sera mare winj sera mare kiyie kodo tigone kura to kok iyie kodo to kikigochne to gine moro mar go sim gima iluongo ni kizungu ni primitivity en primitivity monego waaye wach kwaseparo lweny mano wadhiye mano bete matuo 7 megie gik mano kelo lweny no koro sani onego bed ni waloko pachwa e wach ma siasa obed piny molony i korka siasa nwach kikompare Kenya gi Uganda gi Tanzania one year in East Africa ka one of the biggest economies economy marwa kiriwo ma Uganda gi ma Tanzania gi ma Rwanda duto
ok nyal kata chopi kone maka koro lony ni onego bed ni wanyiso kata Uganda in democracy itimo nade no ka Uganda se mo ba chiew ka Museveni chwado ngi besije chwado besije you know what we cannot do that because we say lony democracy koro koko mano kigoyo igo ni Raila koko igo ni no wabere gweche ko ojo ni gima ber ka okimor kod jasiasa moro to ibede ot iwezi kumodhiero kata kidhi kumodhiero mo ka okimor gi weche ge iwinja to kochopo chiemo muluki kidhi yes when you need time sana ki yenu kidwa okidhi ndalo kadi di uzgi moro kadi di itu gi manyalo konyo maisha ni koro ini beta bana ini di koko ni jasiasa kingi ni onge time mawinjo gimo to we bedi ot ngi nyitindi iwe weche kama nyada Anthony sami paro ni weche mag chiwo puonj ne oganda ka kinde moganda dhi yiero mane gweni timo kod IEBC mar civic education bende paro ni en gimo setima bere kata bende grube machalo nok mag dhinyo kaka un bende samoro timo wiga mo nyiso oganda ni achiel ariyo adek onego bende utimo kinde mag yiero magi ma ok onego bende utimo bende usetimo maber ma oganda understand the election process wasetemo kadhano wasetemo kadhano to bende inyalo paro ndalo moko mane ker obwogre to wacho ni mangni okodwar civic education lakini winjo kamano kane ngado menda mano bet ni tayo chenro go dukoroganisha manoro bet ni konyo iweche go ene gi withdraw pesa winjo ga koro kana civic education makoro timre sani itume yo moro ma okoromo wach yudhe mineno yudhe masani podhi go kura you know 207 yudhe go ne pod gitindo ne pod okichopo kata 18 sani koro gin magi bodhi go kura to gin masani gigo koko gin magi wito kite koro ke wanongo yo miponjo go yudhe mitayo gi maber iponjo gin kura tiende en kama campaign tiende en kama kama to biro kwa ikura to kin gi time to winji gima wacho kise winjo idog ot to he make decide tipo go ne kura to bende ko osenyisi to ki kwae pesa wacha ni bende bende malich wacha siasa ko biro ko se tiyo woyo to ino ka yudo wacha tuliwe kamano nadi wewe kamano nikonywa emene ka jibacho ntigonyo ga un der ngano paro nade paro sebedo mana culture ne ndalo siasa nyaka gonji koso kechen gimo sebedo for a very long time yes en gima siasa ne reno ikore ma kama mama mage bi ginyo ligi keto pesa moro tengi makosa buoyi to nyaka okonyi of course because en gima koro jo siasa no sebedo ka gikelo even joga to gini is against the law watch electoral laws wacho nikichiwo pesa ninga mago kura meno en makosa ma konwang to inyalo bedo disqualified to gini timatima makalbucha kidhi kalbuo wanasiasa temiwinjo kan gin johero gi nyaka bed ni gin gonji to mok gonji ino ka ginagina kamano winjo ga koro ema na wacho to ka gonya ni en culture maber to ara kwa di book kata to law close wajin kinja siasa nyaki gonjo ganda mondo wange mondo an kadhi wadi siasa kangen kadhi kacha dan pesa mar golo gonya to ini wache news no en gimarach to kidhi piny kanyo to ka ji te time makata police neno to kana jo IBC ong'eyo ji te ong'eyo lakini gima mwange igimilo ngone impunity koro en gima lich miwuoro iwinjo en gima lich miwuoro ma onego bed ni koro opuonjo oganda mondo ging'e to ng'ato kobiro bo ochuli pesa mondo gone ombulu ting'e ni ng'ano kochopo kacha to koro tije po bed kwalo pesa mag CDF mondo duok pesa mondo miyo because onge ohala manono nyalo loko ohala manono na mi pesa ai to kachopo kacha kore nono okay ka ugonyi sani to ko yoro to bro nyako duok pesa no mene gima unga dono ko bed ni ng'eyo to kinwango karo kuma pinje molony ka Europe inwango ka jo siasa jo piny ema miyo gi pesa ema miyo gi pesa kata kane Barack Obama chung inwango opoyo na $10 wacho to oro ni email $100 mondo adhi alogo ng'ane makin $100 to ji donate
Injo meno e kaka igo siasa kacha. To jogi ng'eny ka ichopo kacha. To dhi tiyo tich kaka dwarore. To in ma in michula moda gochni ka kise donjo. Ingen ni golo pesa. Koro ikona loko pesa ni. Ero kama nya dana utoka uyo matena kwa kugoto bro de nyime achiel ka chiel kwa bro rango weche go komaga weyo maricho kata hate speech ma bende nyalo kelo tungni kidogo anda kai to dwara ngoni to bende ichiwo luor ne do ma pacho kendo sano ka do ko golo ruling to nitiere weche ma wuok koni kod kocha mondo kuom jo siasa ilo ka siasa yoni weyo do ogolo ruling marach ma favor jogi do golo koro dwara ngoni to do machalo ka independent institutions no bende wa miyo gi luor ma indien ko Jera Malolo TV wadhi nyime kod channel mar Kuku mar Wach kaka nanyisi antire kod Dan Juma mabende ne director mar Global Peace Foundation watemo rango weche mag kwe ka oganda sani ri ekorone dhi yiero ka gichope yiero ka achiel kod tok yiero Dan na chakar wakistu ero kamano nya Dan kana wadhi yiero nwa wacho weche mag gonya bendo miyo samoro jo siasa kose yeto koro dhi duoko pesa gi mana gi gonyo kod oganda kasa ni koro waduogo penji ni to aneno ka weche mag kwe osebedi ka ipenjo koni kod kocha migosi uro se wacho ni koloe maler to bro yie Odinga bende no wacho ni kadipo ni oloe process mafea en bendo bro iparo ni IEBC bendo ikore for credible election mogana ko dito wacho ni oyo ginyo tema ber mo kod tungi mara apa ni IEBC wasero moge kada jorongo mag IEBC to jogo gina dano kain ka wan kodi kama winjoga to gimoko timre kinyo kingeyo winjoga ginyalo bet ni gin kanyo to chieng no chieng kura no to weche kendo lokore winjoga Koro ang'eyo ni gin joma nyien e kanyo digi tich to gitemo kadhano to nyaka ibed king'eyo ni siasa ni sani en gimiluongo gi kisungu na high stakes election Uhuru bende gin kanyo gi Ruto injo ka Uhuru wacho ni wang'ni kanene ni gilowa ka onge sirkal kwa ni sirkal ginyalo lowa adier ang'o miyo wacho kama koro ai to opposition bende wacho ni wang'ni to kwalgi injoga koro en an gima temo wacho wanyiso Chebukati independent institutions kisebed nin kanyo to bed ng'ama taf injoga bed ng'ama taf makata kidnegi kata kidiminade tichungi adiera injoga kikibed kedi kanyo to koro ni in ritan to kid mondo make decision tipenjo ni to atim nango awach nango gimoro kaka ballot papers ana wacho gigi otima ongeo entijen gigmoga preparation mag election including parliament bego tije tije gi to gimawacho en ni gimone gwatim maduong' jo siasa candidates te gi make sure ni chieng election agents magi gi make sure ni in agents ma credible minyalo trust mok binyeo winjoga manyalo oro ni details winjoga meno apano kuro kanyal kwanto to independence mag IEBC officials you know institutions constitution watching they should be independent kata mna courts bende temo winjoga you know kat courts ko gine manyo ka Justice Odunga ko gine case ko ngado bura ti wacho ne lean towards one side of the debate winjoga ko kiro Odunga achiel no neno lando wach mar Nakuru makika Susan Kika meno no favor case mojo Jubilee rango Jubilee ne kwere en what and law is law among jo siasa temo kele ni ko ngado bura tirango ni ngani en wat ngado ngaparo ni mana kaki wache ni chicken ka en gimonde ki to mane gimonde ki to kado bed nen wat ni en chick winjoga koro en apane ni intimidation moro ma jo siasa temo intimidate go judges gi IEBC mondo gibed ni koro giluor winjoga to an gima temo nyiso Chebukati jo IEBC gi judges en ni giluor iluor ang'o jogo dhano Uhuru no en dhano ka im
Raila bedano kain koro iluoro ni ang'mi luoro ni in ka constitution is a mitich ni ti tia hiyo gata kada ko uru nyisi ni itim gimo kidwa kwero uru bwana mano kanya timu wa chiko tamre kada la nyisi kama inyise kaka chik dwaro Kenya dwaro jo manyalo chung e chik jo manyalo chung motegno Kenya sani ok dwa jok ma hivi mayumba maka ngato gone simbo boge to koro iluoro ngo kweni iluoro to donge to jitwenye poro to eno ka sani jo to mangeny last week joma oseto yes kadan kasere mane gine bende jo seto koro kibed ngama luoro to in itiete tiji kaka dwarore winjoga ai to jibro pari ni in Jeff kaneno mi teach mar IEBC or teach mar judge ni teach nene kiluor ngad luor mna Nyasaye Iparo na de Dan no winjo kama na kapuro leo kiwach dono ero kane ongad bura e weche go mag ballot papers mane loso Dubai gi kina ilo kanya ka kirne okwedo do mo wacho ni chalo ni mo wacho ni kik buog gi kik dowe ni giluoro okanyo ni ango mo wach machalo kama no biro to wanyo ni magier independent institutions machalo IBC machalo done go beni gi chunkar ken gi gitimo na gi chik mano bende ne en wach maber no ken wach maber ana sekwero guru ni in tao milose watch election goli elweti nwach jibro wacho ki wuoye ni jibro wacho ni temo interfere hidoga giwe interfere gi IBC giwe interfere gi judges nwach en ngama duong ngin ko semi duong to be din ngama duong ngama sani joluoro koro weri gi weche matindo hidoga do temo kono gitamo bogo jo IBC gi temo gine mego gik ma ok bi gine nwach in the end of the day raia mabogo kura to bende sani kura ni kaki brogoe obo be transparent kaka nene enni kaka god nyo selando ni ilande mna kumogo echa to media bende se nyis ni gimoro mane wacho chon ni provisional results ni megi provisional results no result mana ke mi nadi ibi bogole kure ka in kacha emoselando ni ana to ina rubika in do wacho ibo confirm kure kache ma gi ai mani chwa kwen mo support ni controlling mano ladino was the best koro jogi ogokura ai to kacha ilande to ko selande to media bende kave wacho nu Kenya to Raila no ngura makama to uru no ngura makama to kidi Mombasa Nyali Raila no ngura uru no menu bet final to gi ko senu an koro bet siri kama ndalo machon ndalo makivu itu ni kore na siri ni kianto wan wakianto angmadi ngamono no gimakelo tungni Kenya ka en siri gigo no bet gik mitima yanga teammate neno gi to sani wase spend a lot of money ya IBC gimutu wanyo gine machines go million games magi ko segine tilade to bedo talent mondo jionge ni kara elo yombo ya dira to kada keno hure moyombo to jineno na ka to uro yombo koro ngete na matimango mar kweto meni gi maboka nyo to ka kuro watemo pando gigi gik ma kelo gite to gimatemo nyiso jo oganda wa ni gima duong en kwe gigi te watim gi yo mar kwe sani wano kaka da courts bende tiyo kwa kada kantie lesson ni shida moro kada ni ngato dwaro kwalo kura the best way mar solving that en kantie kwe kakoro wakele ni koro wakete lwen to kada mna dhi court ok bi bet possible because koren lwen koro jigore koro kada courts ok nyal bet mijoga gima duong the minimum requirement manaka jo pinyo nge en ni wadwa go kura to gimonu ni dhi to kite wawere go wakose go kura to ngene wachungia diera to kantiere shida moro to inoneno ni ya diera lakini kikwan waache iweche mantie tungri nwadi dino kunyala kama nya dana ng'eyo ni tok yiero mar 2007 ne luoro bede kindo ganda nomiyo ka oganda go sa kura kama indi samariro kata ng'ato ena bota in Nairobi to nikech koro owuok e dot moro chune ni owuok nikech luoro chande ni an we kora dhi dala rengi e samoro ka ng'eyo gima nyalo timore kai to jogi enda ni ok gigo ku inyalo wacho ne jogi na nikech sani oganda nitiere mana Mombasa ma bende samoro gi ka ukura Mombasa to feel ni an kan jaluo wuok Ugenya nyaka dogo Ugenya wach nyalo bedo marach ng'ato kan dire na kuro wacho ni an na kuro to an Kamba nyaka dogo Kambani odhi kura ni dhine ndo okogoe jogi nyalo nyiso na mondo luoro ni
Yo la sewinjo, wach no na winjo ni joma mang'eny sani mosewuok. Wana road madhi dala. Ne gikawo kura na Nairobi. Yes. Winjo ga to emo anatemo wacho kama. Gini bende ni kosa mar sirkal gi IBC. Yes. Wacho nego bed ni ka an gi kura. Ok onego bed ni nyaka ago kura kuma na kawe kura. Onego bed ni wabed flexible. Ka kura no wanga dal to ka ago kura. Ago kura dal. Ginyalo wacho na maybe ngamo kanyal gocho ni en mana en iluongo nang'o en MCA gi MP. Lakini wabed allowed watch abo nwango ma president. Abo allowed go gine ma kuna ma president. Me gima omio an gima allow institution magwa ok tigi paro. Winjo ga nwachani wadake digital age. Kodo kigo kuna to ingen me in gi kipande mari na banie yina onego bedni ka kuro nwangi Mombasa. Tiko emna logo kura Mombasa. Yes, lakini hata mo kwa jopinywa kikuluor kani ka kura Nairobi retire go kura kisego kura. Kikidwa dala to inyalo de dala immediately. Yunga lakini kikiwego kura niko luoro no emobo mio koro in kuchi okbi gine okbi count. To kuchi nyaka count. Sani kura ka kura count. Yunga nwache imagine between Uhuru gi Raila. Okay, imagine maduanya. Koro mari no emanyalo decide ne Raila di State House kada kudhi. Koro ini di dali di tumagodala. Idi kwayo dho. To pinyiwe ka pinyi gine. Koro jio bida mos modo. Bida mos. No ach Kenya ni en marwa. Yes, en marwa. Iluore. Erokane nyadana. Wach ni mogik minyalo we godo ganda kaka jal mochung ne weche mag kwe. Eni wadongi dala prario gangwen waikre wach mar yiero yo mar kwe. Wawuok ojandewa mama kain gi nyithindo to iwuok gi nyithindi mondo gizingatia wach mar kwe. To josiasa kobiro to winj ki nigi thuolo mar winjo to iwinj gima dwaro to kik igo ni idhi go ne jasiasa koko. Wabed jomolony wasebedo Kenya en pinywa duto te. Raila dwa bet president mar Kenya te. Uhuru bende biro kobiro Nyanza kono en president mar ji te. Iwinjoga. Koro wan ng'eyo ni wan jo Kenya te to gima duong' moloyo en ni watim gimiluongo ni jiwruok mar ogende ojande. Iwinjoga. Kana ka siasa kanyo lakini ojana kikiwe puodho moro manchi puro cha uso cabbage meno bende dhigo nyime kin gi economic activity moro midwa timo kikiwenwa siasa kone go ben koro ini we tije gi koro ni koro no ng'iyo na siasa no nyako make sure ni inyalo bed gi chiemo e mesa irito nyithindi dhi school siasa no bende kanyo lakini nyaka wabed gi maisha manyalo rito family mako apart from politics. Kama nya dana gonero kama ndunga yenya winjo kai jo ganda ni mondo mi oganda duto chung mondo motegno mondo mi ogo kura kikiber ko luro mora Kenya en marowa duto weche mag kwe nitie gima duong' moloyo en ni jotelo yiero kod oganda go kura ni kai dwaro telo maber kata loch maber mano ero e gima kolo dime kod kwayo no kendo weche mag kwe ka oganda ikore ne yiero mondo ndalo machoke kende kai twadhi ero kama nya dana mari mar biro ko chako luongo diche moro ageno ni biro ka thuolo mari mondo bi mondo watwagi anytime. Erokamana. Anje fulomba kauritu. Asante.